Machiegni kendo gavana ma Migori Ochilo Ayacko golo ywak ewi dok chien sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo kod mar pur niang' mowacho ni biro kaluwore gi achudhe kod mibadhi mogo tach e sekta go. Ochilo koro dwaro mondo piny owacho mamalo kod mag counties oti machiegni e gayo kendo rito ratich jokuny mula kod jopur niang' pacho ka. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Kata obedo ni kaunti ma Migori omeo gi mwandu mawuok e bwo lowo kod bedo gi lowo mamiyo e yor pur, gavana ma kaunti no Ochilo Ayacko wacho ni dhier to podo makonyo koth e kaunti no kaluwore gi achudhe kod yore mibadhi mogoyo tach e sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo kod sekta mar pur. Gavana Ayacko wacho ni sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo podo mak mafwanda gi achudhe mowacho ni chido mwandu duto tieko ma ok dew jodak malwora no kata mana kethruok mar alwora. Migori County nitiere gi mula to gi gik mamoko miluongo ni minerals. Watemo tudore gi sirikal mamalo mondo wagol cartels. Gimoro ma giwe kanyo malong'o onge bugni ema giweyo. Wadwaro ni mondo wang'e jogo duto ma nie wach mula no, matindo gi madongo, mondo wang'egi, mondo wago kodgi mbaka madwaro kony mondo wakony, ma chamo remb jomoko mondo wagol. To shida manitiere ni cartel gi okikore, chalo mana kako koko kikore gi ng'ang'a. Kane odhi nyime kod twak, Gavana Ochilo bende oywago sekta mar pur niang' kowacho ni jopur niang' kalo e midhiero mathoth moting'o koda kadeko mag chudo e sama chiche ma pacho ka to opong' gi sukari molieko ni wuok e pinje maoko to iwuondruok ni mago sukari mirego pacho ka. To gima timore ni tiang' ma winjo ka minista wacho ni gi sukari ni dhi maber e Kenya ka oyo. Nyocho kadho chik maber, chik no poko kudh kata muya iye, directors poko yier, pesa poko kete. Ento chako dhi maber kanye. Wach dhi ne maber ni nitie sukari moro mawuok e gimoro ni Komesa ka. Aeto iboye gi gik mondik ni Sony, moko ndik ni sukari, moko ndik ni Transmara, tiwacho no pur gi kanyo. Onge ng'ama osemedo kata eka achiel mar tiang'. Jopur poko chul e wang' sa, poko chul mosechul go maber. Otiang' nitiere ma bende poko regi. Sony ne golo 78 metric tons e higa. Sony yando dok golo 30. Wang'iyo sukari onge kumopidhe nuclear malong'o. Kwang'iyo Transmara onge. So aparo ni joka emoloko nanga, gigamo sukari makamoro, to gi package e Kenya to gikoni wan gi sukari moromo. Kuom mano, Ochilo dwaro mondo piny owacho odonjre e wachni mapiyo kendo kony sectors go ahinya to jopur mayuto margi nyalo biro lal mero. Bas wasechako go mbaka gi national government mondo wa create order e mining ma Migori County mondo obed gima nyalo konyo jopiny, obed gima nyalo konyo sirikal mamalo gi mandiere, kendo obed gima investors nyalo bede. Mondo be watime e yo ma ok hatarisha maisha ji. Sani joma gang' mang'eny tho i bugnigo. Sani joma gang' mang'eny dhi marach kendo nyalo yudo tuoche mopogore opogore. Koro jopiny owacho mamalo owinjo ngot wang' gi kanyo, nikech ka wayudo sukari e shelf to jopurwa to ok ochul, ji biro we pur, to jok mowe pur ng'ama dhi ndikogi to dhi miyogi pesa. To jotich mag kembe gi te, kikadho gi jodoyo go banda, an achiel kuom obandago, kikawo wawa duto te, wan to wadhi yudo marwa kanye. So, we are not self-reliant, we just have sugar in our shelves, kumo ae mwakia. Mano revision madwarore ni mondo watim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.